Cross borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments. We want governments that are led by the values of human rights at the center of every administration. Joked ratich oganda mane omaki e piny Uganda oseyo jotend pinje Afrika ma Ugwe ewi sando jopiny. It behooves us to be much more responsible, much more circumspect when we insert ourselves in the political processes of other countries. Jo Kenya modhi e pinje maoko nyis ni owe donjore e siasa mag pinjego kendo girit chike mag pinje ma gidhiye. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data. Migao mar somo kwedo report ni nitiere sikunde manyawawa e pachoka. Ero kamano dwero winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo wachaka ni weche manyien ni joked ne ratich oganda Bob Njagi kod Nicholas Oyoo koro tudo jatend piny Kenya William Ruto kod meko margi e piny libamba mar Uganda kane gilero midhiero mane gikale e thuolo mar ndalo 38 manogeng'negi e pinyno. Joked ne ratich oganda go seyo telo mar pinje adek e riwruok mar EAC mamano Kenya, Uganda kod Tanzania magiwacho ni sani koro tiyo kanyachiel e sando oganda. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Oganda e pachoka mano Bob Njagi kod Nicholas Oyoo mano we thuolo juma mokalo tok magi kendo geng'negi e piny libamba ma Uganda oloso kod jofwambo e thuolo mokwongo kawuono ewi midhiero mane gikalo e lwet jolweny e piny Uganda e thuolo mar ndalo 38. Joked ne ratich oganda go wacho ni gidhi Uganda e yore mag ohala kendo bedo ni gin kod obok manyien gilimbo pinje Afrika ma Ugwe ne ok giparo ni safar margi ne gima lich. So we crossed the border on 29th. We met the group that we wanted to meet with because those are our comrades. They are our sister group in Uganda. So we went there and we met with them and a bit participated in some of their issues. Oyoo gi Njagi wacho ni kata bedo ni ok gidhi Uganda gi paro mar donjore e siasa ne gichopo e campaign ma jalar content pinyno Bobi Wine kama bang'e noduogo magi kinyne meko makoro gitudo godo jatend piny mapachoka William Ruto. As we got to Kampala, the vehicle had a problem and we parked the vehicle at the petrol station called Starbucks. This fuel station is actually owned by the President of Kenya. But at 10 o'clock in the morning, about 7 armed men, heavily armed military men, confronted us, and one of them introduced himself as an officer and said that we need to go with you. You need to come with us. Gichuny malit gilero kaka nosan gi thuolo no e kar jolweny mopondo magi wacho ni tayo kod wuod Museveni General Muhoozi Kainerugaba. Kept handcuffed day and night. I was tortured on the second day during interrogation. I was removed from the cell, blindfolded, taken to a room, chained into a chair like this on one hand. One officer at the back, another officer in the front. The one in the front would hit me with blows while I'm being asked because they took our phones. And so they would go through the phones and ask us question, who is so-and-so? We could take 1 cup of porridge in the morning, a plate of ugali and beans for lunch and for supper. That is the menu for 38 days. I opted to fast from those meals as a sign of protesting because I know prayer works. Giseo pinje manitiere alwora mar Afrika ma Ugwe ahinya to piny Kenya, Tanzania kod Uganda magiwacho ni onywako ne sando jopiny. Perhaps this opportunity would be for me to plead to or rather to demand from the Ugandan government to release all the political prisoners that they are still holding in the camps. We have the brother to the Internal Affairs Minister, his own brother, the Minister for Internal Affairs, Mutafiri. He's looking for his brother. He was my bedmate. His brother has been in the same place for 4 months. The family doesn't know where he is. They think he's dead. I left him in the cell and he asked me, Bob, he asked me to talk to you to make sure the message gets to the president because the president is not aware about some of these things. It is the son, Muhoozi, who is undertaking these crimes against humanity. They have been undertaken at the Special Forces Command Center in Serakasenyi,
Ewi mano, gisingo mar bago ng'anyo mar chung' kamoro achiel kod piny Tanzania, tarik 9 mar dwe manyien. Also in Kenya, we are declaring December 9th to be a total shutdown. We are going to stand in solidarity with our brothers in Tanzania, and we are going to shut our borders in Kenya in solidarity with Tanzania. The Tanzanian embassy, we are actually calling for it to be closed down immediately until further notice. And we are asking our legislators in parliament to push this motion, just like the South Africans did when there was an issue between Palestine and Israel. Twech mar ndalo moyo 30 kod sandruok e piny mawendo okonego chunjo kedne ratiro ariyogi kagi singo mar choro lweny ni nyime kendo kedo ne ratiro mar oganda duto e aluora mar Afrika ma ugwe. Simfrozo Kinda, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar tudruok pinje maoko oyango ni twak dhi mbele mar neno ni jo Kenya mane omaki e piny Tanzania kinde tulo manomuoch bang' yiero owe thuolo. Kane gitwak gi jofwambo gikwero oganda jo Kenya ni kik tem donjore siasa mag pinje malibamba kaluwore ni chike matayogi opogore omiyo ginyalo neno makolwer. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. E twak mane gibago gi jofwambo e liare mar migao mar tudruok pinje maoko, migao no oyango kenge magisebedo ka gikawo mar rido tudruok makare gi pinje maoko kendo jiwo arita ne jo Kenya mantie pinjego. Jatend migepe mabende e jatend migao mar tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi osingo ni gitimo duto manyalore mane oni jo Kenya mane ondhi e piny mar Tanzania e kinde ng'anyo mabang' yiero oduogo e pacho kae ka bende gigolo siem mager ne oganda jo Kenya ni kik donjre e siasa mag pinje mag libamba. 8 Kenyans arrested in different police stations across Tanzania have now been released. 3 Kenyans are still being held, 2 in Arusha and 1 in Dar es Salaam police stations. However, there are 2 unresolved cases. 1, a Kenyan by the name John Ogutu was shot dead on 29th October at around 7 p.m. in Goba Center, Ubungo district in Dar es Salaam. His body has not been traced to date. We are in a different context from a constitutional standpoint, from the domain of the extent to which our human rights are protected, from an institutional architecture standpoint. There are protections that you can enjoy in Kenya that might not be guaranteed in other contexts. And so it behooves us to be much more responsible, much more circumspect when we insert ourselves in the political processes of other countries. Mudavadi okwa oganda jo Kenya mondo bed motang' gi ongoke mawuondo gi ni dhi miyo gi tije e pinje maoko. To kar mano, ditio kodgi ka wasumbni ka bende oyango ne gitemo manyalore mar neno ni jo Kenya mane ondhi Ukraine ka donjore lweny manie kind Ukraine gi Russia owe thuolo. Over 200 Kenyans may have joined this adventure or misadventure, with some of them being former members of Kenya's disciplined services. It is estimated that recruitment networks are still active in both Kenya and Russia. The Kenyan embassy in Moscow has reported injuries among nationals and others stranded after attempting recruitment into the war efforts. Musalia odok ne jatend piny Kenya William Ruto ni ne ok osiro kweth mora mora e piny Sudan kaluwore gi romo mane obedo gi kweth mar RFS kowacho ni chung' mar Kenya en neno ni kwe obedo e piny Sudan kaluwore gi tulo madhi mbele piny no mana kaka ne piny Kenya bende ne oro jolweny kelo kwe e piny mar Haiti. People tend to forget that here in Nairobi, President Ruto had direct communication with both Burhan and Hemeti. He did not favor any side. Kenya stands for one Sudan and a peaceful Sudan. Familia mar oganda jo Kenya mondi negi e pinje maoko ntiere kod geno kaluwore kod singo mochiw kod migawni ne gitemo duto maginyalo mar duogi e pacho kae ka piny mathoth penjore kotenre ni to en ang'o mamono kelnegi bura e thur kae kaka itimo ne oganda ma omaki e pacho kae maya pinje maoko mathothne ithoro ter e pinjegi hemimako negi e bura. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Ukambani kendo chayo kweth mabalo gi sirikal ewi chenro mar pogo tele kindgi kod gwenge mag iwuoke. Ruto nyiso kweth makwedo gi ni gibiro yuago ang'e bang' yiero maduong' mabiro ka ok giloko siasa magi chon kendo nyiso jo Kenya chenro magi manyien. Kaka jafumbo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto dhi nyime gi sero ombulu maheo milion 2 mag oganda ma jo Wakamba kod dongruok. Piem mar nyoso oganda jo Wakamba gi wach kendo rwako ombulu moheo milion 2 e adita ochakore e kinde limbe jatend piny William Ruto e gwenge mag Ukambani. E odiochieng' mare mokwongo e limbe mare mandalo 4 e gwenge mag Ukambani e kaunti ma Makueni, Ruto opodho e lowo kod kweth mobalo kod sirikal mare e mano ma owacho ni gisebet piny kendo pogo lemo mag telo e kindgi motelo ne yiero maduong' mabiro. Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume 3 wameenda kuketi chini kwa room. Ati wanagawa serikali. Ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamuwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Kaluren gwenge mag Ukambani ni kod tudruok malong'o kod kweth mobalo kod sirikal motelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod osiepne manyien ma DCP Rigathi Gachagua. Ruto ong'ado mar wiro gi lwala ka jotelo ma onge kod chenro moro amora mar bero ngima jopiny kendo ok ginyal telo ne jo Kenya. Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mutachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Mano ma inyalo wacho ni en tero lweny e dhood Kalonzo Musyoka man kod mbi mapek e gwenge mag Ukambani. Ruto otero ni kata tek kata yot okobi weyo oganda jo Wakamba chien e yiero mabiro bang' Kalonzo Musyoka tieno ni okonyal riwore kod jatend piny William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Watu wa Makueni, mimi nimeamua, mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Barabara hii ya Mali Ukia imesumbua wananchi siku nyingi. Na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right. Wale wanasindana na sisi, musilete chuki kwa wananchi, musilete mambo ya ukabila, musilete kisirani, kujeni na agenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini. Ruto bende omiyo kweth mobalo kod sirikal mare siem ni gidhi ywak tokcho bang' yiero maduong' mabiro. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo sijui one time sijui must go, mambo itakuchomekea na usiniseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Motelo ne mano, Ruto oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok ka kongo apaya kod olalo ma Mikiyuni chiwo bok mag lowo e kind chenro mamoko. Chris Owino, Ramogi TV. Ni jumachiel bang' jatend migao mar somo Julius Ogamba chope od bura mamalo kendo yango ni piny owacho ne ochwalo omenda maromo bilion 1.1 ne jopuonjre sikunde ma Nyawawa. Jatend migao nogo nochako duogo kendo kawuono kendo koro lero ni onge sikul ma Nyawawa e pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jatend migao mar somo Julius Ogamba ne ochopo e od bura ma Kisauni e kaunti ma Mombasa kuma ne otaye chenro mar yawo container moting'o kalatase mag penj mag jopuonjre klas 12 kaeto ochweyo nyaka e sikund nyiri ma Hassan Joho mar rango kaka itayo penjno. Jatend migao no ne otiyo gi thuolono mar kwedo wach sikunde ma Nyawawa mikoni ne ochwalnegi omenda maromo shillings bilion 1.1. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay
a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. Ne olero ni ng'ikruok makamano ne obedo kaluwore gi okang' mar moko kuom sikunde deko kapok ochwalo lipot midendo ni data moting'o nonro mag sikunde 990 ma kata kamano okoni ne ochul kwan atamalo 50 mag omenda mane onego ochwalnegi. So as we speak, we are collating and analyzing and going to those schools and finding out what are the issues there so that we can give you data or information that is correct. So I told Parliament to give me time. Komachielo, riwruok jotend jopuonj manie sikunde mag primary midendo ni comprehensive schools ne jowuok tung' mosuo gi jopuonj junior secondar madwani oyienegi tayo chenro mekgi mag somo gin giwegi ma ok nywando gi e bwo sikunde mag primary, wach ma bende ne osir lwedo gi riwruok mar jopuonj mar NAT. Tumewapatia mambo mangapi? Tumewapatia mambo mangapi? We are saying hatutaki siasa na watuheshimu. Hawawezi, they move to senior schools. We had Kenya Junior Secondary examination. True or false? We had O-level exams. True or false? Form 4 and Form 5 higher education exams. They were all under one principle of institution. The issue of autonomy does not exist here or there. The unions will not be moving up and down on issue of where should the junior school be, where should the senior school be, where should the ECD be. We'll have to have a very strong session of paper addressing that issue. Iseche gogogo, duol mochung'ne ndiko jopuonje tich Teacher Service Commission osingo mar ndiko jopuonj manyien maromo 24,000 kochopo Januar higa manyien mar rakore gi midhiero mar nok mag jopuonj to chutho e grade mar 7, 8 kod 9. You are aware in your schools you don't have enough teachers, especially for grade 7, 8 and 9. The government, and once again I want to thank the chair of Education Committee, has been able to give us money to recruit teachers. So far, we have done, there is 76,000. We have the 20,000 who are already there. And by 1st of January, Waziri will be able to bring to schools 24,000 more teachers. And we've agreed with those unions as well that we are no longer going to resolve our issues in the streets. So we've signed and sorted it out. The negotiation for the CBA 2025-29 is being negotiated. And what we've agreed is that if what is in the CBA is implemented, we will not have another strike on another issue until 2030. Because of that, as a government, we've set up an interministerial CBA implementation committee to oversee that the issues that are raised that are in those agreements are done before they become a crisis. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Tokri to kuom higni 13 mond liet e kaunti ma Siaya koro nyalo buonjo tok od bura ma kaunti no kalo paro mar chik mageto tayo ratich mond liete kendo reso gi e chike machon marocho ratichgi. Paro mar chik no nochwale od bura gi MCA ma South East Alego Mercedes Mado kendo koro irito mondo gavana ma Siaya okete sei. Tok gavana puodhe to migawo mar weche somo kod ratich mond liete biro chugo komiti 2 e kaunti no kod wards duto e kaunti ma Siaya mabiro tayo grube mag mond liete kendo miyo gi hola kaka achiel kuom yore mag bero ngimagi. Chien kar kacha kata kani penjo ni mond ruodhi gi na DC aka ng'ama nong'eyo onge. Chik mwan go sani mwakadho ma gavana biro kete koke. En chik mwabiro keto go nyaka komiti piny kacha ma mond ruodhi gi gombaka giromo ki gin gi groups mekgi. Kendo wabo keto ma sirkal ma Siaya nigi data ma wacho ni gin ji adi. Chik mwakadho kawuono kendo biro keto gimiluongo ni fund. Kamoro mibiro ketie pesa. Pesa ni nyalo yude ka od bura kata kaunti ma Siaya oketo pesa moro kanyo matin to kata ka joma konyo wa iluongo ni partners bendo biro gi pesa moko ma gidwa konyo go mond ruodhi. Bill no osewuotho higni makoro en 13. Ma version makoro wantiere ni en version number 15.
Matende nini doe, samoro chike tuomore, kaka the speaker wacho noendo, samoro bende wach moro donjo manyien, samoro stakeholders okel manyien. Kile tulikuwa tunapendelea ifanywe kulingana na wajane vile wanateswa, kulingana na wajane vile waliwachwa nyuma. Lakini leo Siaya County Assembly wamedhibitisha, wanatembea na sisi, wako na sisi na wakapitisha. Haki ni furaha. Kampeni mar Jipange na Viusasa dhi mbele gi moro johera mage pacho ka endi ka omenda maromo milion 3 osechiw ne joloch mopogore opogore. Jumani Susan Gitau mowuok Dagoretti e kaunti ma Nairobi nobedo jaloch mar beach tok loyo $500,000. Joneno nigi thuolo mar loyo maromo milion 2 ka gineno tipo mopogore opogore mantiere Viusasa. Susan, umekuwa ukiwatch content kwa platform ya Viusasa kwa muda gani sasa? Kwa mwaka mmoja. 1 year? Yes. Ala, na ukabahatika sasa? Nikabahatika ndio mimi huyu. So yeah. 1 year of... Una watchingi nini? What do you watch on the platform? Sana sana napanda Mwalimu Stano. Mwalimu Stano. Mwalimu Stano, kanyangia hapo tu uko. Unafurahisha wa mama. Yeah, I'm so happy. Yeah. Asante sana for being a loyal viewer. Asante. Thanks a lot, Susan. Swadi yumoro machuok tano kuse orote maru ang'ene nwacho nang'o ka indre mong TV more brother Umbija aworo jotel masando jigi gibiro dak milele mano engineer Kola kamana enya wimore Trevor Parineti kaya Kisumo kamano kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wano Daily Gardens Johnny Mos na Honorable Rose Nyamunga, Honorable Ron, Governor Nyong'o, Maendi John Onyango from Witi Foundation CBO. Ramogi TV Masami Ogota and Kimri Kisian jotelo ma Afrika gi owetelo maragoko and ma Morris Ojuang ka wuogie maono koro jogwa onego owe thuolo kendo sirikand Kenya kwanza mondo tim kinda. Trevor ma Bishop Omondi otiche mar gemo nyenyore aka hawi maber nyenya tina matimo pinj ni Mary Anyango oko ne hawi maber kamano. Vivons Wodimbo Usenge joni skunde manya wawa to koro gin mage go. Ma Charity ka wuok Siruti Awendo aneni gi nyimine na Nadia Chantel gi wetena Omondi gi Tony kamano. Tire moro kendo ka endie ma endie wacho ni Trevor oimore ma Zoom kapita weche manyien donjo no makare kendo Ramogi TV tucho gi weche manyien to jo Kenya were gi siasa e pinje maoko nikech piny ka piny nigi chik mare. Collins Obuon wacho ni Trevor ma endi Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wan Nyakach Paponditi chokora mor kaneno Ramogi TV kaka ilendo Mosna mama na Rosaline Obuon kani miguye Kobura kod Governor to be Honorable Adumo Wuor Meli kamano. Matene bentire kandi wuod Nyaraye Misawa Mosna jo Nyakach duto te wamor kod kue masani koro nyaye Nyakach ka endi kopogore gi liete ma wan godo e kindeni kaka mar jaduong' Ogai Jonathan Rabala, Mrs. Kombudo gi mamoko. Ruoth Nyasaye oket chunygi kama owinjore mano kora olaka kane dala mar Katito kanyo. Neno matendo kandi makamu wacho ni Mosna jatenda PS Raymond Omolo wan kaka oganda Luo baba nowewa e lwet Ruto mano makamu kane dala ma Kisumo kanyo. Trevor winji maber wan koro wan nam chumbi waka oyamo warito mana ODM at 20 maendi architect Evans Asio kamana ahinya machielo bende nitiere ka kokalo kuom jodong Nyakach waiko gai mar game milioni Rabala Ogendo chieng' tich abich jumani kotelnwa kod ker marwa Odungi Randa kod Luo Council of Elders duto warwako elders duto e Nyakach mano Ogai Philip Ochieng mar Jemo Nyakach and the youngest Ogai in Africa. Machielo bende nitiere ka Ramogi TV ma jakom boda sako makabondo migosi Gideon Ochuka. Trevor Imore aneno News Mos ka wan dala kabondo e Homa Bay kendo ler ahinya wan kaka jo boda omedo mana rwako jotendwa duto e nyasi mabiro timore mar tipo mar boda empowerment e dwe mar 12 e gikone. Warwako jotendwa duto kaka moluor Governor Honorable Nyarwang'aya kod Speaker Polycarp Okombo, Honorable Kwame Sipul kod jotelo mang'eny kod mamoko kachiel kod osiepe wa duto. Mano jakom mar boda iluongo ni Gideon Ochuka wuod Kabondo.
Bas pani machielo mentiri kare Mugi TV mbi jama ndi Bernard anyuomi wuoda wendo awinji maber an kod Devina anyuomi ma ndi Sam Kaya Sam Sibuoche habari ler. Aya bas wadugo bang daka matin kidhi mabor ahinya na machielo bende tikane Trevor jo Uganda winja Kenya Kiawa ma Calvin Soyier. Bas wadugo bang daka matin kidhi mabor ahinya. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi. Kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jawa maliet kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunja luo kapela nako ni wangne ka wadokocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka. Ticha ngwen ka ticha ngwen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora temeni. Poko pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ngwen ka ticha ngwen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kani duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC olero it jonyuol kod jokanyo ewi nyayo mibadhi kokalo kuom thoro golo asoya e kinde kepo mag obila pacho ka indi ka gisingo ni gibiro kawo okang' mager ne mibadhi moro amora manyalo neno e chenrono. Ripota marwa Millicent Adhiambo miwa ler. Kano loso elo jatatije duol mochung'ne kedo gi mibadhi pachoka, maneja mar duol no bade ma imbo mar Kenya, Eric Gumbi, yango ni jonyuol mathoth osewito omenda kod mwandu makor gi lach e yor mibadhi mitayo gi achudhe madito e kinde mag kepo mag obila. In the previous mass recruitments, the commission has received reports of parents and the guardians resorting to fundraising, selling family land, and sometimes exhausting life savings in desperate attempts to secure admission for their children by bribing public officials. EACC bende siemo wang' jopiny mondo bed motangi achudhe masani wuondo oganda ni nyalo konyogi yudo tije obila e yor mibadhi kokalo e kawo asoya, gino ma otelo ni rocho adiera, bidhruok kendo wito geno mar oganda kuom piny owacho kikawo mana jogo maonge lony makare. The commission also calls upon the public officials who are responsible for the recruitment exercise to reject any manner of bribe offers and insist on the transparent procedures that are established for a fair and a transparent recruitment process. Mibadhi counties, EACC yango ni sani, gidhi nyime koduko mwandu jopiny, mayandi achudhio yako, eyo maoko dhi kare, ka ugolo siem mager, ne jotelo mag counties, maibo yudi, kamibadhi mieno, ni bokaune giondamo mager, kolure kod chik, ka ok gidwa bidhore e tijgi. The commission will continue to create a hostile environment for the corrupt, not only through investigations for the purposes of prosecution, but also by vigorously pursuing public funds that have been paid under illegal contracts, including tenders that have been awarded to individuals and entities through fraud. The Commission will, in addition, hold to account the public officials behind those illicit deals. Ewi obok ma otedhi kata fake certificates gi dhongere, duol no kwayo jondik ji e tich, mondo kol kendo non malong'o, obok mag joma gindiko e tich, mar yango ka gin gi lony mopuodhi. Securing employment using forged academic certificates amounts to fraudulent acquisition of public property, and therefore offenders will not only be prosecuted, but will also be required to refund every coin that they have earned on the basis of the fake or forged academic certificates. E sama kepo mag obila, mane winjore chakre pachoka tarik 17 dweni, dokoro ochungo ka giwacho ni chenro no ne ochana taro mar pen chike mong'ere ni National Police Service Commission Act kare mar 10. EACC telo ni kinde ma ibiro puoth kepo makamano, gibiro keto wang' ma ok diemre eneno ni chenro no otime yo mauyanga maonge mibadhi mora mora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nonro yango ni maheo nyithindo gana 700 wito ngimagi e piny mangima higa ka higa kokalo kuom tuo mar pneumonia, gino maketo ngima mine mapek kod nyithindo matindo kamarach. Kuom mano, piny Kenya koro oseketo okenge mowinjore moting'o chulo omenda mar chanjo mar pneumonia kaka yo mar kedo gi tuono. Kane olose sa nyasi mar dhialo odiechieng' mar pneumonia e piny mangima, Director mar weche thieth Patrick Amoth nomedo ni piny Kenya osechopo e atamalo 90 mar timo chanjo mar pneumonia ne nyithindo, ka koro jiwo mana 10 counties mondo ne ni chanjo makamano ochopo kare. Our pneumococcal vaccine coverage now stands at over 90%. We have expanded access to oxygen pulse oximeters and amoxicillin DT across our facilities, and our community health promoters, together with our healthcare workers, are detecting and referring pneumonia cases early, therefore saving lives. Every 43 seconds, a child is lost to pneumonia.
Prevention demands vaccination coverage of at least 90% against pneumonia-causing pathogens. And as a country, we continue to invest in our vaccination program, fully funded by the government. And for this financial year, Kenya government has already paid its full complement of resources to Gavi, the Global Vaccine Alliance, to ensure uninterrupted supply of vaccines for our children and pregnant women. We will continue to work with the government, county governments, to strengthen the health ecosystem so that services are also brought closer to the people. Lit kod kuyo okwako gweng' Manyamwanga mayudore kaunti ma Nyamira tok yudo mar ringre mar okil moro manolal to yude mana koike idalane. Okil no matiye kaunti ma Busia wachore ni ne odhi dala tarik 27 dwe mokalo mar gedo, to kata kamano ne olal kendo simbe ne bende ne osim. Tok report mar lal mare, obila ne ochaka pedha kuma ne giyude ringre mare koiki mane dalane kanyo. Familia ne ohum nono gimomiyo dinege ka giwacho ni ne onge gi gwandruok mora mora gi ng'ata ng'ata. Alinipigia simu wakati wa jioni saa 12:30 hivi. Akaniambia ametoka Busia, amefika nyumbani. So akaniambia shida yangu ni kwamba nimejaribu kufungua kifuli kimekataa. Nikamwambia basi ngoja kidogo nipigie kijana ambaye ananifanyia kazi hapo akuja kusaidie. Alipofungua akanipigia simu akasema, tumejaribu kufungua hiyo kifuli imekataa na tumefanya nini? Tumeharibu na tukaingia. Kafika saa 3 nikampigia, nikapata yeye ile message nilipata kwa simu ni kwamba the person you are calling is not reachable. Nikajaribu kutafuta huyu kijana tulikuwa tumeongea naye, nikamuuliza umetoka nyumbani? Ndio. Nyumbani umeona ndugu yangu huko? Akaniambia ndio tumeonana, nimempata. Tukaongea, niliona ameamuka vizuri, ameoga, amefaa vizuri kama mtu anataka kwenda safari. Yule ambao walikuwa naye hapa kwa nyumba, hata yeye ndiye alimfungulia nyumba. Walikuwa na yeye. Asubuhi yake kwa yeye ya Jumanne alisema ya kwamba alimuona amedress ati anaenda safari. Huyo ndio tunataka kujua pali yako. Simu yake haingii tangu siku ya ingii. Yeyote ambaye alilolitenda hili, serikali ichukue nafasi kuadhibu watu kama hawa ambao wanapoteza maisha ya wengine. Maloyo familia par mawuok e gwenge mag Witembe, sub county ma Kuria East, county ma Migori, sani koro onge kod kuonde dak bang' dar gi olepegi magiwacho ni gisebedo ka gidakie kuom higni maloyo 60. Giwacho ni odargi kod apisas mag piny owacho magiwacho ni ne owuok e county ma Narok. Bende ginyiso luoro ka gidwaro ni mondo konygi e lwet ji magichich ni kod chenro mar yako lobno. Jojuma miolera. Kuom higni maloyo 3, oganda mathoth mawuok gwenge mag Witembe e sub county ma Kuria East, county ma Migori pok ong'eyo kwe. Midhieche mag gisebedo ka gikale ma oting'o nek, kethruok mag mwandu, kaachiel kod moko itudo kod ywaruok mar lowo ma osebedo e tong' county ma Migori kaachiel kod county ma Narok. Kata bed ni piny osebedo ka wacho ni manyo yore ma inyalo tiekgo ywaruok mar lowo ma osebedo e gwengego kaachiel kod midhieche ma jodak ma kono osebedo ka kalie, midhiechegi pod jimbore. Ila tumehamishwa bila kujua tunahamishiwa. Kwa hivyo sisi ni watu wa kulilia Kenya, sisi tunajiita wa Kenya. Ila tunahamishwa kama sisi wa Kenya. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba nchi ya Kenya kama inajua kwamba sisi Wairege tunajulikana Kenya, tuchukuliwe kama Kenya, tusihamishwe kama vitu ambaye haijulikani. Mimi sina mengi hapa, niko kwangu na nishahamizwa na nishapomeroa kila kitu. Nyaka sani familia mar Mapar oweka onge kod kuonde dak bang' dar gi lopegi magisebedo ka gidake kuom higni malo 60 kod moko moganda ka omakore kod apisas go mag piny owacho kwetu. Na sasa hii sehemu imechukuliwa na askari. Sasa nilitoka shule nikakuja na sijai rudi juu ya vitu mingi.
Sasa vile nilifika nyumbani tunaambiwa tuhame na hatuna sehemu pa kwenda tena. Nilipokwenda nikauliza kwa nini mnavunja manyumba yetu, walituambia nenda mpige ripoti kwa kaunti yenu ya Migori, na tuoni kaunti ya Migori inatusaidia. Tunaonewa kwa kiasi kwamba tunalalamika ya kwamba tukombolewa hata tuende nchi nyingine badala ya kuumizwa hapa tukiwa wasee kama mimi, kila siku unapigwa risasi. Familia gi masani onge kod kuonde dak malongo ka otele kod jakom mar ogandano mar Watende Gisunte Mwita wach ni gin ne gipo mana ka kweth maduong' mag oganda ma oting'o apisas mag arita kwe ne ochopo lopegi kendo chako tong'o yiende kaachiel kod ketho mwandu mopogore opogore kakonogi ni mondo koro gidar. Sasa hapa sisi tunanyang'anywa kwa sababu sisi tunaitwa watu wasio na baba na mama. Serikali ya Kenya inatutambua kama sisi ni Watanzania. Kwa hivyo tunaposimama kwa hasara hii yote, tunaomba shamba letu hatutaliacha. Sasa sisi tunashinda tuhamie wapi? Na hapa ndo kama mimi nilizaliwa na ndo najua ndo nyumbani. Tunaomba serikali watusaidie, watuambie tutaenda kuishi wapi. Thoth gini odar, kata kamano, kama koro gidake malongo, koro onge. Jodagi magutembo ni lope ma idaro giegi, gisebedo, ka gidake kuom higni malach, kendo gidwaro ng'e gimomiyo koro piny owacho darogi, to kama gidhiye, bedi koro komigi. Mimi nimesaliwa hapa in 1972. Nilisaliwa nikikuta mababu zangu wakikaa hapa. Ila sasa maneno ya kutuhamisha ilikuja kabla sisi hatujajua mahali pa kuhamishwa kwenda wapi. Alafu sasa tuliona sisi mashini tu wakija kukata miti, wakiharibu kila kitu, wakiharibu mashamba, wakiharibu mandizi, maafakato kila kitu. Lakini sasa sisi hatujajua mahali pa kuhamia. Tuangaliwe kama Wakenya wengine. Tusitupwe tu kama vitu ambavyo havijulikani kwa nchi. Ka opogore kod koso kuonde ma ginyalo dakie bang' utegi muki, familia gi wacho ni kata mana mwandu gi mopogore opogore ma oting'o kothe kod yiende bende ne okethi ka koro giywak ne piny owacho. Naona vitu mingi zimeharibiwa, hadi shamba letu na chakula imeharibiwa kabisa, hatuna kitu tutakula tena. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirkal mamalo kokale migao mar pur kod pith jamni ochiwo nyithi gwen 5,900 ne grube mag jopith gwen 80 e kaunti ma Homa Bay mar konyo ting'o malo pith gwen e kaunti no. Apisas migao no e sirkal mamalo Josephat Simolo mane otelo ne chenro no okoni chenro en achiel kuom singo mane jatend piny Kenya William Ruto golo mar jolo jogo mayuto gi ni piny e kinde mane omanyo bolo motelo ne yiero mar 2027. Simolo mane oten gi jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga ne okoni chenro no itimo e counties 13 kendo gigeto jwale e counties mamoko e tung Kenya mangima. To pray that the majority of you can get this an economic stimulant. Okelnwa nyithi gwen ma odiochieng' achiel ma kore kosedak odiochieng' achiel wayudo 5,900 ma wamiyo riwruok mag jopur mo ae kaunti duto gin 83 kendo group ka group dhi yudo nyithi gwen 73. Now that we are piloting it in 13 countries, it will actually depend on the performance of these counties on a pilot basis, such that if they do well, then we are able to upscale in these particular counties and also do it in other counties that were not given in the pilot phase. Why encourage group kamomi gwen go bende mondo gi bed kanyakla kik gi kere kaito gi chak pogo gwen ne ng'ane kawa dek ng'ane kawa bich kaito group otho. Bende wachak wa encourage gi ni mondo gi bed gi cooperative mar poultry farmers manyalo kelo gi kanyakla mondo mi gi share kantiere challenges magin godo kaka jopur kaka jopith mar gwen. Kambi mar Farmers Choice ne obago nyasi mar tet oko ayanga ya lap ma Kahawa West North site kama ne jotedo mopogore opogore nochopo mar nyiso lony margi mar loso kit ring'o mopogore opogore.
Dwaro maduong' mar nyasino ne en puoyo jopith jamni e yore mag opogore kaka miyo gi puonj makende, chudo maber kod chiwo mar chiemb jamni e nengo modok piny mondo mi oganda oyud chiemo ma opuodhi kendo maber e yo mayot. Jotedo manochopo e piem no nonyiso nyadhi mag chiemb Kenya mokale tit mopogore. Pay our farmers real time when they supply to us, and before they even supply the product to us, we work with them on the ground. We support them with the genetics. We support them with the extension services to make sure that we can be able to help them manage their farms. We do a lot of training because of farm management. And over and above that, we also support with the genetics because the breeds and the different genetics, be it across the livestock chain, Farmers Choice does not only work with the pork farmers, we work with the beef farmers, we work with the poultry farmers, and we also work with the pastoralists who supply to us, and even lamb and goats. For these farmers, we also avail to them feeds at subsidized price so that these partners, we are working with them to make sure that we come up with appreciating the recipes of all different diverse consumers and be able to come up with other additional recipes in the best way for our consumers to experience. For a smoky, for example, you can experience it as a smocha or a smoky on its own. Jagobal mar team mar Kenya mar jok manigi ng'ol mar winjo wach kata Deaf Olympics team Amadi Juma nonyiso geno maduong' motelo ne tuke mag Deaf Olympics madhi chakore Tokyo, Japan Jumamos mabiro ni. Amadi ni ma jahigni 25 en achiel kuom jogo abala 6 madhi chungo ne Kenya e tukego. Maendi en thuolo mokwongo ma Kenya tero jogo abal e tuke mag Deaf Olympics. Gisebedo ka giikore kuom jumbe 3 mokalo e alap ma Kasarani e bwo kocha mar abal Irene Kerubo. Owacho ni owinjo ka en gi mijing'o mar kelo ne Kenya midila kowuok e tukego. Owacho ni en kod jogo abal wetene gisetemo orako kendo gisetimo orako maber. Mimi ni mchezaji wa timu ya swimming na nafanya backstrokes na pia freestyle. Nimekuwa na train for the last 3 weeks and my goal travel to Tokyo, Japan ni kuhakikisha nimeleta medali tofauti hata kama ni gold, bronze ama silver, na tumekuwa tuna train vizuri hapa Kasarani na tunatarajia kupata matokeo mema. Na pia mimi mwenyewe na feel niko very well energized and I want to encourage all my other teammates that we work very hard kwa sababu lazima tuwakilishe timu yetu kama wa Kenya. Baswadhi yumara chuoko dogo twadonje buch jopiny giwendo modhi almos chopo studio kai Dr. James Nyikal men jaod bura Maseme kendo jakom mar duol. Mandaka matin. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama.
ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your products at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Kama na nyako mkitera Ramogi TV ka une wangsae chendu mar buch jopiny watimu mos waleo matin lakini wendo modhialo se donje studio kama no mheshimiwa Dr. James Nyikal jaod bura Maseme kendo jakom mar duol warwaki chendu marwani. Erokamano. Nyoro wang'eni nu romo kaka duol. Agenda nena ngo. Mokwongo duol en kama pime wach. Mang'eny ne ok en gimilando ni gimanyo agenda wanyo en kama en ni wabet ga wakoni kaka koro waneno piny chalni kaka koro gik moko timre ni wanyalo wuotho nang'o kata wabed nang'o tapani mano be kaka dong' wach mang'eny malo kanyo ibo neno gi tim kaka jikoro wuotho kata ka jikoro wuoyo to ken duol konya wacho ni gimo wache duol obro konni ma agenda monyo wacho magi monyo wacho ng'ane nyo wacho kama ng'ane nyo wacho kama to kaka nunene ni piny chalo nane. Well, mokwongo ng'eni pod wan gi kuyo nyocha jatendwa wawito jatendwa miyo wan gi kuyo kendo ng'eni kiny wan bende wan gi budho mar ODM makiny wanabed gi bura to wabende waparo go ODM kuom higni 20 mosebet to ng'eni piny luo budho mar piny luo bende biro biro tarik 14 kata 16 dwe mar 12 Migori mago moko kuom gik manyo wacho. To koro sani kaka nunene uchung' kanye wach mar chung' gi jatend piny Kenya William Ruto kaka ODM kata kok idwa nyiswa gima dhi mbele duol mun kaka ODM uchung' kanye.
wach kaka ODM ni kaka duol, wach kaka ODM wan kaka ubet wane watiyo gi sirkal e sechegi nikech gimane wang'eyo kane wan gi jatendwa kane pok owewa wabiro tiyo nyaka higa 2007 ka watiyo kode, pod watiyo kode, wan kode. Gimane wang'eyo ni bang' mano ne paro biro bete kaka jatendwa ne dwaro, sani koro onge. To sani bende wasebet gi jatelo manosechako telonwa ma en jaduong' Dr. Oburu Odinga, makoro en mane waketo ong'iyo kaka koro wawuotho ka party leader makoro mako kanyo. Koro gima biro timore ni party biro loso, biro nyisowa, kech ka un gi jatendu to party nitie, to kaka jateldu manosedhi ne chano, koro kunyal wacho ni nodwaro kama kata nyocho dwaro kama. Gima koro utimo ni sani koro wawuotho nang'o, party nyiso ni wawuoth nang'o, party gi jatelo ema biro nyisowa kaka wabiro wuotho, to gi sani to watiyo gi sirkal. Gimomiyo penjo nikech nitiere ji mang'eny mosebedo ka penjo ni to koro sani ODM ochung' gi sirkal to mbele ka gidhi timo nang'o, to bende pogruok mar paro nitiere mar joma tindo mawacho ni nitie kaka ok winj ka giparo, to gimbe nitie kaka dwachgi opogore. ODM achiel ni bende osewacho ni ka ber to gima lemo ma gidwaro en jalup jatend piny Kenya. Omiyo wapenjo ni to uchimo kanye? Ing'e ni ka piny lokore, ka gik moko lokore, mokwongo wasebet gi lokruok maduong' mane ok wachano mar dhi mar jatendwa. Mar ariyo wachiko yiero. Koro magi gigi nyaka ji bed gi paro mopogore. Jomoko keto pachgi gi paro ni wadwaro kama, jomoko keto pachgi paro ni wadwaro kama. To gima duong' ibiro winjo ka party, tend party oseloso mosewacho ni wabiro dhi kama, to ibiro bet piny, ibiro neno ka ji bet tisomo gima ne owachi ma party nowacho ni ma e gima party koro biro timo, to mano e gima biro timore. Ma ji wacho mang'eny gi to ji go mbaka ni ka joma tindo ok winj wachgi. Onge bura moro amora kata we ODM kata mne dala gima dwa dongo ok nyal dagi pach joma tindo. Nyaka ibed gi joma tindo nikech joma tindo ni gin gi pach ginyalo bet mopogore. Bende ok dong' wach ni pach joma tindo nyaka chal gi pach joma dongo, ok nyal chalo kamano. To giduto giriwore, kata obed na party kaka marwa ni, kata obed ni mier ma ji odake, joma tindo koni wan wanene kama, to joma dongo koni wan to kaka waseneno piny muneno no bende ber to nego bed. Jogi duto ji ok nyal paro machal. Ibiro wacho ni kata joma mine bende nene kama, jogo ma koni kata joma ng'ol kaka wacho ga joma nigi ng'ol, wan bende wanene kama. Mok ni mano pogruok obete, tiende ni ji duto kelo pachgi kanyachiel, tae ji biro riwore tikoni maber mwadhigo mbele en ma. Tae ibiro bet chieng' mose ng'ade ibiro neno kikete tisome kama koro ji wuotho kong'e ni mane kaka en. To buneno ka nitiere jomoko manyadhi balo kudu e paro magi wuog kata chama, achiel kuomgi en jagoro marumo ngirore Edwin Sifuna. Wach Edwin Sifuna ji oselose mang'eny, to Edwin en ng'ama tin, en jagochwa. Nitie samoloso kaka Edwin, nitie samoloso e duond party maduong' kineno ka ji nobet e bura ma wuok makoro isomo gimoro maning'e ni koro Edwin loso kaka jagoro mar party. To samoro koloso to onyalo wacho gima luwore gi mar party, obende onyalo wacho pache. Dutam ng'ato ni en ok onyal wacho pache nikech owacho awacha pache, to ka wang' ji obet piny to paro mar bura timang' bete. An bende seneno nyaka weche gisebet ni owacho pache, to hang' ji bet, to ka ji obet e bura
to gima owachino emineno kubendo timo nadi osomo. Pok iwinjo kata ka jomoko wacho ni kata ni buro ng'ado ni koro Sifuna kik chak los kama, Sifuna kata koro kubed kodwa. Kineno mano eka ning'e ni mano nitie. Ji nyaka ji opogore ng'eyo wach mar jomatindo ni kama dwa dongo, kata obed bura, kata obed dala, kata obed mana tim mar opira, nyaka jomatindo bedie. Gin e joma ng'iyo mbele, gibiro gi paro manyien. Iriwo gi paro mantiere chon to ji dhi mbele. Kata kuonde tich kineno kama ji duto te gin na higni 60 kata higni 70, ing'e ni kata ka in wuon kambino bende ipani kambino dhi mbele, nyaka ibede gi jomoko. Kata wachno ni ji odhi miel, ing'e ni nitie thum ma kigoyo to joma dongo mielo, to nitie thum ma kigoyo to joma tinde matimo ema miel, to duto ji ni ang'o ni e thumni. Miyo an ywak ma ji betgo ni ODM biro barre, jomoko ok bidwar, an ok ane mano. Kata kwago mbaka wang'e ni ji duto nyaka wang' bed gi paro motimo ang'o opogore. Gima ng'e ni wariwore waduto te en ni ODM nyaka bed motegno, branches wa nyaka bed motegno. Sani kaka koro indiko ji mar kura ni, nyaka wandiki ji motegno, nikech ka ji biro dhi mbele kata ka koro idwaro loch, nikech ODM bende nyaka dwara loch, kata odware kende kata odware gi jomoko, nikech ka biro chopo 27 ing'eyo ni gigi gwenyore, to koyudo kikeng' to kata idwari uri gi jomoko, to kiriuri kikeng' to kinyal, to kibiro kitegno eka koro inyalo bet gi jomoko. Kata kidwaro kendi bende nyaka ibed motegno. Koro gima duong' ni wan ODM nyaka wabed motegno, nyaka wariwre achiel, nyaka wane ni to branches wadhi nadi, nyaka wang'e ni koro ndiko ji makoro ji ndikre mar kawo kurani, bende jowa ndiko maber. Mane gima duong' monego wang'e sani. To tich watiyo nikech nitie joma ne nie partiwa maka moro chunji pondi gi partiwa manie sirkal. Mano bende ok rach, nikech gima gitimo, nikech gitiyo mondo jopiny oyud konyruok, ma ok be jopatiwa kende, to ji duto ka ng'ato tiyo kata utiyo kaka koro wan gi jatelo mar pesa, okolos pesa, okochan cheno mar pesa mar piny ne ODM kende kata ne kuonde ODM, to timo ne kuonde duto. To miyo ndalo moko ywak nyalo bete ni wan ok wanwanga gini. Ka koro entie ting'e ni chunywa nyaka bed ni kara kaka ing'iyo Kenya, wan be wang'o timwa nadi, wang'o ng'iwa. An mane kaka nene, bende kwago mbaka to mane kaka wanene. Ntiere gimoro ma chama sik wacho ni sani to wane broad based. Watiyo gi jatend piny Kenya Ruto nyaka higa mar 2027. To ntiere jomoko be iu kanyo kamoting'o Mbade giri, kamoting'o Wandayi giri, kamoting'o Joho giri, kamoting'o Paranya giri, mosewacho ni kata bang' higa mar 2027 pod wadhi tiyo gi Ruto. Un chung wen kanyo, wapenje mae gima jopiny sik penjo kata simoromo kod yie ndara ka. Wapenje. Mokwongo ing'e ni jok mikwanogo kane gikawo tijego, ang'o mane gikwongo gitimo? Tije mane gimako, migepe mane gimako e party donge ne giweyo. Tiende ni koro ka giloso to wachgi ok nyal kawo mapek kaka e party, wachgi bi kawo mapek e sirkal kuma gintie. Sani ka Mbadi loso, to maduong' oloso kaka minister mar finance. Kanye mwang' yal, ok inyal yale ni Mbadi no loso koridwa yalo go ODM. Mani ng'e ni ok in kare. To ka koro biro chopo, to gin bende gin be pod kamoro ging'e chunygi, to po giwacho ni pod abiro siko bet minister, di bende koda gidwa bet koro ndalo miyiero ni warita biro bet minister, koda gibiro dwaro telo moko, ok inyal ng'eyo. Miyo sani to ka gin e sirkal magitiyo, ma ng'ama gitiyo ne pile en jatelo ma president,
Ini paro ni kakoro samoloso. Dongo koni sani anatiyo kodi to kinyo kabidwari. Nyango wach manuti. Ani miyo ngato wach matek. Ani miyo ngato wach matek. Ndondi kiwacho ni ODM de dwaro loch. Udhi tiyo gi yo mane. Udhi chungo ngatu. Inge ni sani. Nakoni wan pod wan gi kuyo gima duong' wang'eyo sani. Wadwa ni party obed motegno. Kendo jotendwa ni party biro ng'iyo kaka piny dhi to loch to nyaka wadwar. Kata udware gi jomoko, kata udware kendu, to ka un party to nyaka udwar loch. To gi sani to mani tich mo party wabiro tiyo. Kata kowach ni 27 kik jilingalinga ni nubeta beta to kachopo chieng' 27 tikodi okay koro kawuono en January 1 27 no jo party nitie, jotend party nitie, giyalo gineno kuma piny dhie, biro chopo sama gibiro loso. To kinyal wacho chon wan sani kuma waeni wadwa manu wabed motegno nikech kaka ji paro ni jatendwa nyeo onge koro wabiro kere, koro wabiro bet mayom yom. Mano ema ok wadwar. Wan wategno, wantiere, wan gi jatendwa sani gi wadhi nyime kaka pile. Loch to wabiro dwaro, kata wadware kendwa, kata wadware kwariwore gi jomoko, nyaka wadware nikech emomiyo wan party. Nyiso ni maendi baka madhi mbele nikech ng'ini kiwacho ni loch udhi dwaro kata kudware kendu kata gi jomoko, nyiso ni ugo mbaka. Dang binu ugo mbaka kidienje mantiere mosewacho ni dwaro loch sani to gin mana ariyo. Achiel mar William Samoei Ruto, machielo mopogore kode ma oting'o joma balo gi sirikal, Kalonzo, oting'o Gane Gere, Eugene Wamalwa Gere, Rigathi Gachagua Gere. Uwuoyo gi jogi te? King'e ni ka piny ok wawuo gi ji, wapod wawuoyo kiwan. Koro jotendwa pod wuoyo, biro bet kama koro ka gisewuoyo to ging'e ni dwadhi kendwa. Gin ariyo, ginyalo bet adek. Ginyalo bet wadhi ema kata wadhi kendwa. Mama ne gimute mong'iyo sani. Sani wabiro ng'iyo, wabiro chung' nang'o kochopo kanyo to jotendwa nitie, party wa nitie. Gik moko duto ok sik ni losa, gik moko duto ilosa mang'eny. Gima duong' ma an gima ng'eyo sani, koro ka wacho kaka an, gima duong' ma nyaka watim sani, party wa mondo bed motegno, wan gi lokruok maduong' mane ok wapar ni nyalo bete, koro wang'iyo to wabet motegno. Kamoro amora wabiro dhie to wabiro dhi, to kwadhi to wawuok nyaka sani to wan kama ne wantiere. To wabiro chopo ni koro wanyalo wuotho nikech sa koro lokore, wan be koro waseneno ka chandruokwa gi loswa osebeti. In king'iyo ng'am kaka ng'ama osebedo jakanyo no mar ODM higni mang'eny, ODM nyalo choko fwa sani machung jatend piny Kenya malar kom mar telo. Ing'eyo piny ok inyal wacho ni sani ok inyal. Ang'o momiyo ok inyal? Piny lokore 92 dwe mane owache ni Kibaki tosha nodong' dweche adi? Ng'ama dine parie kane pod timna wadgi jatelo Raila Nyachae ne pod dwaro odong' dweche 4 apa ne en Oktoba en August. Ka onge ng'ama nong'eyo wach mar DP bro bet to wuok modhi modonjo motimo. Piny lokore gimoro nyalo lokore ma ng'ami ling' ni yom ema koro kendo piny olokore obet motegno. En ani party mondo obed motegno, tende obet motegno, gi branches obet motegno. Kaka koro itimo ndikoni, wandik motegno. Kata koro kaka watiyo gi sirkal, onego bende wanyisi ni to tich ma watiyo gi wan gi sirkal ni ere kuondewa mag ODM gi nitie gik matimore manyocha ok timre ga chon ma koro wanyalo koni bet gi sirkal omiyo gigi timre. Wawuog wanyisi ji mago. Aneno kata kaka koro awach Kisumu, koro wakawo ni
Jaramogi koro bed level 6 koro wabung'en osebet level 6 gima ng'eyo gi sani ni nyocha nitie pesa manoketie manyocha ok oyudga koro kaka pesa no osechako tich wabiro neno ka pesa no tiyo maber ang'e ni nderni nitiere mokete pesni mang'eny koro aneno to bende gibiro tiyo koro kanyo monego watie matek ni pesni manoketie nderni gi onego gitimang'o onego giti mondo jopiny ni bet mwabet go kanyo no ok en gima ni nono nderni wan gima olosi teyni kaka nyalo wacho kata wach mnaseme wanitie aneno ka sani nitiere osechak keti poles mag yien mag sitima giketogi kuond moko osetudi mainde ok wan go chon mano waneno ka nitiere yorwa nitie mano osechaki to ok ne dhi mbele maber koro sani no wachno koro wabiro ng'iyo ni osechak tiye mane makoro wang'i kwadhi kuche kwakoni ne watiyo kwatimo gini to ikruok bende waikore ni kochopo ndalo milero to nyaka wabedi kamilere no kaka walero to sani pati ok kiling ni pati koro ring'aling'a no pati ninda ni to kochopo tarik 20 to higa 27 Januari 1 koro chop ko watimo nang'o gipange sani nitie kaka ichane to mano ok en mar wacho ne ji ni pati pango nang'o nikech nitie jomotele pati makaloso to loso nying pati. In king'iyo kaka jatelo mosechunya in nyaka jakom mar chenro mar thieth e od bura isebedo jatelo kaka ja od bura bende isebedo ng'ama tiyo ndalo mang'eny kaka ja ODM kanyo king'iyo maber ka endie be ma endie en gima onego beni budho kapok ong'is jopiny dichiel ni ma endie kaka wadwaro mondo jopiny ong'e dichiel ni koro ma ng'ama ochungo ma kama odhi iye higa mar 2027 mok chal ka gima nyiso chon ber to nyaka ing'i kama wantiere sani lokruok mane wan go duong' nyaka wang'i kaka wadhi bet motegno maromo nade ok wang'eyo ni jatendwa ne parang'o en koro onge koro dong' marwa to ang'o mwadong'go pati gimwadong'go en ang'o pati koro pati no nyaka losi miyo gimodong' maduong' wateg pati wanyis ji kaka pati tiyo kwatiyo e sirkal ang'o mawuok e sirkal kuro waket branches wobed maber wakaw ji odhi oyier wanyis kaka gik moko tire to sama gino timre no ang'eyo okan e telo mar pati ma iye ahinya ang'e ni kosewach gik moko tibi luongwa to watimang'o tinyiswa ni ma gima wadwaro wan wanene ang'o gima miya penjo ne ni jatelo nikech ing'e ni jopiny bende penjo ni mang'eny nikech unaneno kata mana e yiero madundo mabiro mbele kaendi ma yiero miluongo ni by elections gi dho ngere waneno ma Kasipul waneno ka jo machalo jo UDA obiro ma gimbe gitemo konyo nyaka kaka Boyd Were men jakedo ne kom mar Kasipul gi ODM ing'iyo kaka inyalo konye nitiere jomoko ma be dhi kuonde mopogore ma jomoko pende wacho ni broad based ni koro chalo mana chama omiya pinji nikech jopiny be penjo gini mang'eny ni ok wachnwa wacha dichiel ni mae ka mwantie to mae ka mwadhiye molo ji koro gima kiko ito ing'eyo ka mama tedo to kati tedo rabuon to kata osemuon dhoge kamach ting'e ni sama ogolo muya cha ogoti nyithindo nyalo koni mama toki gol to mama ka poko chiek poko chiek mama toki apoto chiek nyithindo bede ibiro toke kobet poko chiek mano gima ok kaka an nyal bet nakoni an awacho ni wabiro timo kama no mano gima nitie kamiwache nitie level mar pati mawache kosewuok maler mokoni koro ma en to biro wuok to gisani to tegne mwadwaro to bende wang'iyo go piny ineno kaka bwecho bet mane wang'iyo piny iwacho ni nitie kuonde adi 2 wang'iyo koni gi koni
history be wan go kaka nwasewuotho kodi bende wang'eyo ne wasewuotho kodi to ka wan kodi be kaka wawuotho kodi wang'eyo wawuotho nade ji wacho weche mang'eny ji wan kich ke onge Nyasaye kata osekawo jatelo to wan nyaka wabed motegno eka Nyasaye be dong' medwa tegno mane gima duong' gimotimore ni ji ne paro ni ODM orumo gima duong' makwongo watim ni ODM ok orumo ODM ni nitie ODM dhi bare ODM ok obarre ODM nitie mano e gima duong' kuomwa sani machielo no bende biro to mano nyaka jotelo nyaka ng'iye mos nikech kata kuon miwacho mobarre go ing'iyowa ka wategno eka ng'ato digombi ni watere wuoth eka ng'ato digombi ni wamed wuoth iwinja eka ng'ato digombi wamed wuoth eka ng'ato digombi nang'o watere wuoth eka dwoko ni wategno wadhi wuodhwa koro kwa ng'iyo sani udhi chenro mar hango higni 20 mar ODM kendo wacho maber ni sani koro nego ng'iyo kaka itego chama in king'iye kama tut kaka jatelo mosebedo ODM kae aming'a ang'o ma chama koro nyaka tim sani mondo mi otegno kaka iwachono donga se wacho ema wacho nyaka ma koro udhi hango higni mar 20 koro mano pacha sekoni ni branches wa nyaka bet motegno ng'eni yiero moko ncha wasetimo nyaka ng'eni ni gitimore maber mar ariyo sani koro ikawo kura ng'eni mano duong' malich nyaka wane ni kuondwa okawe kura nadi sani wawacho ni wan gi sirkal nyaka kuondewa ODM katobed coast katobed northeastern katobed western betwa sirkal ni konyo kuondgo gang'o kata wan wegi konyowa gang'o bende watiyo maber mago mondo party ok beda ni luwe kata mana joma dhi lemo ng'eny ji dhi lemo ka geno ndipo ka chiemo gidhi e polo ok udhi adhiya miyo nyaka party wang'eni jine ni party ni gisani motiyoni otiyonwa mar ariyo opangre maber mar adek odwani wawuoth ong'iyo kuon madong' watim ang'o wawuothe to wabiro loso nikech mane gima duong' sani wan nadi bang' ka gima notimre osetimore wan nadi mane gima udhi ng'eyo mane gima duong' mwachakogo ka kiny wadhi nitie jomotele party agenda kiny noketi kiny wanawache to maduong' en ni maduong' to en wadhi neno mor kuom higni 20 manyocha timo ng'wencho kadho kata program kinyi ne nitie buche midhigo nitiere tugo mag jokijende madhi timo tugo mag mine madhi timo tugo mag jomong'ol madhi timo maging'e ni gik manyaka ng'ini e party kae gidhi nadi Jatend piny Kenya ka koro watieko mbaka ni jatend piny Kenya ne wuoyo gi TV station Malibamba to wacho ni en kong'iyo kako setiyo to nyalo miyore 8 kuom 10 in king'iyo kako setiyo inyalo miye adi namiye matin mulomano ok en nyako mi en omiyore 8 kuom 10 mamano no hata okdong' amiye ka wach gima ng'eyo wakaw kama ng'eyo ma en wach thieth kwamire mang'eny to dong' mamire kata 5 kuom 10 mano kwamire mang'eny nikech nitie gik ma wan go mabeyo mwawacho kendo wadwa timo to pok gitimo ang'o pok gitimore chiemo mosenyiew mokan ok dong' welowa ka wacho ni ne wachiemo maber chiemo no nyiew no nene no kete to sama koro to pok wachiemo koro ka samwase chiemo kako ni chiemo ne ber to neno ko kete bende ber kidonjo to neno ka oketi nyuok tue nyithindo law gwen
tiparo ni ibet gi no ni biro chiemo maber. To ineno ka ng'ini katen wendo ang'iringo ineno ka tipika moro donji gole soda. Dongi paro ni ber. To mana ka soda biri awiang'o. Mesa ni. Onyalo dhi e sto. Bende nyalo bet ni okadho. Okobi. Bende jomogo legi nyago leto chiko kode tokche. Taromo mineno chanyalo guok chiko kumachielo. Ya. Ana paro ni nitiere kuonde monego watie jatelo no wacho. En yako mire max maber. Koko mire max maber to dong rach. Dong rach. Ni karakata en bong'eyo. To nikech kata kidhie somo bende ineno ka nitie gik mane wagombo nonego bedi. Wan gi chieno maber. Mane wadwaro ni wachak CBC, wachak ma. To ineno kidonjo to rempuni. An gima wacho molo kaduogo kar health kata somo gi chal. Chieno gi beyo. Ka ginyalo tiyo. Dwa bed maber. Kata kawach kaka koro shama chendo ni. An awinjo matek marach ni sha ok ti kaka ne wadwaro. Kech asewuothe pinje moko, aseneno, nwachako wache ndalo Kibaki, mwachako ndike wache no mokwongo. Koro kuwuok gik mochan gi beyo. To kata konyathi to pod otangni. Ukulwete umoko maber. Miyo wanyalo kwaka wan ng'ato kan komiti mantie. Atemo ni dong walose mondo losre maber. Anyalo mana kujini onyalo losre kendo watemo mondo lose. Sani pod kiwacho ni ji ni gini tiyo maber. Tiriambo. Onyalo tiyo maber. Wach mogik makore wewaga neno kama makamu bende oro na message ka otemo go simu mang'eny wacho ni mos na jakom mar duol mano nyikal mano ng'ama osomo doctorate marach kabisa to wacho ni wan to wan e sirikal. Nyisna nyikal ni candidate mar president wadhi mana bedo go mana bang 2032 ka Ruto osetiyo. Wach mogik makore wewaga mano makamu wacho. Wach mogik mawewago ni gimo kaka jothurwa gima duong' mondo watim kama koro wantie gi gima notimrenwa. Wamak party motegno, wajiu party, jogo motele branches, ojiu kendo ging'e samakuru indiko jini, jiondikre maber, gigo mwaneno kuyomyo modwa bedgo, larwak moko ma ji larre mang'eny wawe, nikech party ni en madong' oterwa, kwa ng'iyo pirariyo gabiriyo mwakamu teru piradek gariyo. Kata wadwa dhi piradek gariyo, kata wadhi pirariyo gabiriyo, nyaka wabed motegno. Inyaling ni ibeta ni chieng' moko chopo piradek gariyo, ichako gi sani, ekineno kotegno. Kichopo piradek gabiriyo, ategno dong' anyal ni, ang'i kuchane kaka ng'ama dong' awuothgo, kata dong' awuoth kenda. Kata bit kama ne antie. Ero kama jaduong' mano mheshimiwa Dr. James Nyikal jaod bura maseme kendo jakom mar duol. Ero kama nanyo komiwa seche gigi kodwa mbaka. Waluoro wach miwacho. Nwadwa ni nyiswa gima nowache duol lakini en gima kare kiwacho ni kaka jakom ok inyal hango gima kamano e lela. Mano gima wamiyo luor makende obe wayie gimano kabisa. Ero kama nanyo komiwa seche gigi. Mane kama wechendo mar obuch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa. Unin maber jokama. Na to kori winjo kika winj kucha kuluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere nya prita. Tokendo kimara mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde.
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 72417